wachno? Wayari urago owadwa mose wuoyo motelona kae e piny mar Qatar. Awinjo kowacho ni ojapuonj malich ahinya mar puonjo joriembo. Gi e pinywa ma wantiere ne gi sani adwa pogore kode matin. Chiwo license ok nyal duoko masiche mag apaya piny. Gima duong' ahinya en ni sirikal onego ket maino e chike mag apaya. Mano kende manyalo duoko masiche piny. Ginyalo duoke piny gi yo machalo kama. En ni ng'ata moyudi e ndara kariembo onego lu kode chik koyud kotimo makosa. Mano ema biro duoko. Ok chiwo license. Inyalo puonji mitiegri maber mamiyi driving license. To ka ok iluwo chik to ok inyal riembo e paya maber mikony jopiny. Erokamano. So anyalo kawo thuolo ni mar goyo erokamano ne jogo ma riembo machop abiria kama owinjore. Gimed timo kamano mondo mi ndalo Christmas ni jowa mang'eny madhi wuoth ochop kod kwe. Mano ema nyalo kwayo jotho.